kata 18 months. Iwacho kanyo makare ahinya to in kaka jago mabende wuok e kaunti ma Kisumu. Nyaka sani wang'eyo ni chenro makamae ne olori, chenro mar tero niang' e kembe mopogore opogore. Aduol mabende ochung' ne cham e pacho kae afa noloro kembe makamagi chakre dwe mar 7 nyaka dwe mar 11. In kaka japur king'iyo thuolo makamano, bende obiro chiwo lwasi makare mar mondo mi niang' odongi ma ochop kiwango madwarore mar mondo mi otere kembe, kose ponono niang' go nyalo kethore e puodho makata koro kitero gi e kembe kacha to koro japur ok nyal yudo yuto makare. Mokwongo kata sama wuoyo kodi ni karo ng'aro nitie japur man gi 7 hectare pok obet nyaka sani oywak makata kam achiwo namba ne gin niang' mosedongo makare. Gin niang' mosedongo makare kose pok gidongo makare. Osekadho. Wan gi network. Yako nitie japur man gi eka 7 ma pok obet sani nyowo oko na awune gi josoni, awune gi josukari kata gi jokibos kata gi transmar okaw ne niang' no. Kendo professional is a teacher, opuonjo Ramogi boys, agwacho clean, kendo winja paro. Mano niang' mochiek. Koro gima ne waparo, gima dhi ketho gini momiyo gigi chungo gi braf dhi kelo tabu. 1, watero nyithindo e university. University masani ji ong'e te japur winjo 300,000 japur dhi yude kanye. Wan gi cooperative society mocho kawo loans manyocha idwaro sani giyudo report ni gidwa ywa ting' nikech kaluwore nikech gin gareas mane milas odongo chien kendo idwa chak ket areas ma 4 months mano gigi dhi medre koro gin dhi kelo midhiero matek. Primary dwaro pesa, secondary dwaro pesa, college dwaro pesa plus chiemo. Jotich be dwa tiyo ka kembe waongo gi be oti midwa lorgi ka giling' kan gi experience. Ka masin ok nya ringo odhi bedo gi tabu makako dhi chier dhi tamo wang'a nikech pipe mag mauta go kalo gi old machine mag government mill dhi kelo kendo chandruok malich. Afadhali oringi kata an mitoka na ni amore gokinyi. Koro chungo gini tiang' ni kama millas te noningo come up kopenji gi sirikal ni niang' oromu nyalo beto. Yes. Ka onge mila maniang' onge kuome no ema nyawa ni ata dwa loro ma kata mno oloro ma dweche 6 waonge problem. To man gi niang' to idwa tim nang'o? To ere pesa mobedo set aside ni joma nyithindo madhi e university dwe mochiko gi idhi kony gi nade to pesa be mondo apply loan ok dhi bedo immediately. Dini dhi kelo chandruok. Wach school fees is the key. Mondo ipuonj nyathi is the key. Be omi wapuro niang'. Ka oningo sirikal winjwa, leaders magwa winjwa, weu water nyithindo school fees, chungu gigo badai. To mana kaka iwacho kanyo makare ni nonego be ni kawo paro kowuok kuom kembe mar mondo